Usinichike pesa kama utaora. Ya kurutu. Onyulo. Nyulo man. Kurutu. Tiwa tena. Time manzi. Yongi nano kadwa kolong. Ndonyo long. Ndonyo ginyiri marwa kolong. Weweche. Wambe walimi kama ten. Mumenilima. Si ndio? Na wageni mbili. Otherwise Muswelo mano. Kosa anyalo. Bwana. Mana kagiye. Sati mareka macha. Nade. Kwana ngoma mori kanyo wuok oko bwana. Bwana Facebook dong nangisi ni ber moingo TikTok. Maneka kumonge Facebook. Nade dong wuoyo mana 2 days. To ngisa no biro. Convince machine ona ango bwana. No ngisa ne ya. Niko chama ne moro to dhi biro. Tok giwinji ki kata mana dhuluo. Yani amebira. Maginyi kisi. Amebira na fair ne. Ya ngembara mbamba. Mane karibuni. Tori. Giwinji. Jene kaka gibiro nyira reo bwana. Kiwacho ni wuyo gachiel. Iwinjo. To kako ndiko na message ni haki gaki. Sasa akia kako convince kora ambi ngena dia wacho mana ne bwana. Afadhali onge tiende gima ber yodere. Taling. Iling manade. Ukiwa acha nionge keja bwana. Iling manade. Yani keja to an go. De wako digi. Ngori ga mano bato. Okay wanawinja kijade. Giwinji. Bwana introduce nyithindo go bwana. Kuru kanye mane gukari gini. So nani mtigaki? Nani ilo nango manga wa mora koso ere mora. Kodaki agi. Nganere more yu. Ane mora. Mora. Apeji ne mora. Mora miyo ne. Mora mana wuoyo godo. To mane wuon simo. Koso mato bino naje. We Sifu kwa yao. Nikamsaidia. Alikuwa anatumia Facebook kwa simu. Ulimkonya na simu yako. Hivi kuja hapa bila mimi kujua. Awesi. Kanye manyikisi beyo. Hiyo nayo iwesekana. Hiyo nayo iwesekana. Unaishi kibenga to kunya wuto ngatakia. Kama gimoro imemtema. So sawa vile tu tulisema jomoko ba matini jomoko odonjo winji kata thum. Bwana lakini kai nsidi achele mainge base guy. Ngato biro paro kata ni wiarati. Isketa gilingo ngoma achiel pile bwana. Kanyo ni gisidi maro nani la Kidube. Nani RMBs. Aya mix manyien mara nini dong nyicha biro godo ka mania flash. Sidi maros mwando mana. Kidwa tu ngato keja ti wacho bwana. Nitie kuonde mang'eny manyalo tere ewelo. Okoro ni mano ji okobia. Kore nyalo so keja nikech ko abiro mango sidi miwinjo go tho. Gimopore ni nebe koro gimidai ne bwana. Ok mano to wuko mane magere. To an meno nani luongo ano kadai design no. Mano gimoka nyalti be kata ka ba mofwenyo ni koro no yudwa kwa winyu no wabudu ginyira reo ni e base na ibiro dhaw na marach mano gimoka nyalre bwana. Wana kale watim nango bwana. Watim nango nade? Ka onge gimimia bwana. Onge gimatimore no. Last time the same thing itim. Nuwe otka chalo nade. Atodong nangisi ni ngate mothinyo ume gi nini gi bed seat. To ngama no onyeme oda. Ngama no nyamo mira. Ana nyamo ga mira. Ngama no ke bwana kare chayo ji bwana. Bwana watwende ni bwana. Kujeni. Wawe ya. Bwana yae. Twende ni. Gaki ya waki. Bwana unyulo yae bwana.